duoko moyudo en nyikwa Ramogi iwinjo nade? Gima nyalo wacho ni adiera Anyiso Nyasaye erokamano ndi. Kawuono nochako maber to Nyasaye be otieke maber. There is a lot of excitement and also anxiety. Everyone is waiting for the official announcement. What we can just say is Nyasaye otelonwa. Members make LSK botimo gitimonwa maber, gigonwa kura umbulu maber ma watelondi. Kura ngiso gi erokamano kendo erokamano ndi. Utimo gino. Kinde mang'wech ma kamae ne chakore, bere ne in kod geno ni idhi kawo kom mar LSK? Nwang'eyo ni nwatelo, lakini gima nwakia ni nwatelo nade. To be nwaluoro ng'eyo seche ma upango wach kura ikia kaka gik moko nyalo timore, ka gik moko be nyalo kethore koso minyalo kwal kura. Ng'eyo joluo seche moko waluor ga kich. Inyalo ng'eyo ni ukawo bas kudhi goyo kura to iwinjo kendo ni ang'o manotimore. Koro ma odhi maber, ji notimo voting quite well. The process was easy. At the end, there was a bit of fracas in Supreme Court with regards to voting time, and some were locked out. And there was that fear even that your votes have been locked out. But at the end of the day, Jesus has done it.